iwacho no kata kamano awinjo na duond Zak Gaya. Zak iwinjo mana kaka twak bende dhi joreno mago bende iwinjo kata mana kaloso. Bende ang'eni kaka jokene ratich oganda e pacho ka. Ang'eni bende usebedo kata mana higa mokalo. Apa ne chin tarik 12 mano mar dwe mar 12 ne nitiere ng'anyo kata mana bure Nairobi ka nanno ka moko kuom jokene ratich oganda nomaki kopogre gi mano bende e dwe mar 11 chakre chin tarik 25 nyaka chin tarik 10 mar dwe mar 12 nitie kata gimoro mong'ere kaka activism against GBV mano mar ndalo 6 akeni kaka mana 16 akeni bende kaka jakene ratich oganda iseno ka lokruok moko bende biro gi activism makama ndalo 16 apani piny ngima bende timo kata mana Kenya kende. Pero kamano Sharon, kaka joma tiyo ne ratiro mar oganda, gima watemo timo en creating awareness. Samoro gik matimore gi ong'ore ne jomoko ok ne, kata joma onego bed ni katwa, for example kaka sirikal monego bed ni katwa mondo o discourage this act ok katwa. Koro ka ji wuok oko during these days miwachogi, and just to create that awareness ni hey, nyaka utime gimoro, gigi ng'eny kabisa, numbers ng'eny kabisa. Mane en wach malit kabisa mane kane jowuok oko for femicide march to polisi ochako mako ji, ochako go ji. Ipenjo to jogi to gito polisi gi to gidak e piny mane, gin ok gine shida ma ji nigo gi. Koro an kaka joma tiyo ne ratiro mar oganda watemo create awareness ni gigi timore, koro wang'e kaka inyalo tim. Joma nitie around gigi sirikal, organizations, familia, community, mondo ka ng'ato inyalo kawo atua kaka jautisha wacho kik en kuma koro mumo jo kata achiel manyalo time, ji tego no riwre kanyakla mondo kaw atua mondo kaka inyalo dhir gigi chien, prevent mondo kik gidhi mbele. That's why you come out. But I want to add something, gimane Jackie wacho no. Wasewuoyo ni about wach mar keny, ka tho mabiro kuom wach mar keny. But the other angles, one of them could be dwaro mwandu, believe kata beliefs moko. Jomoko be nitie ma paro ni ka nego ng'ato kata gidonje e grube moko ma iwuonde ji ni mondo iyud mwandu in koro nyaka igol kafara, mana kia ni Kiswahili wacho kama igol sacrifice. Koro ng'ato golo sacrifice jaode kata nyari gik makamago. Mago be nyaka ong'i. Nikech kwa ng'iyo example nek mane ni mine manoyud Mukuru ka e Kware ka mang'eny ka iparo ni to maka to nonegi nikech ang'o, negi noa kanye. Gimbe ni wacho wanyalo wacho ni nonegi chuo gi koso maka to wacho ni nitie joma ne mako gi tinego gi to nitie reason moro monego wang'e. Ma temo kata paro sama korigo mbaka ni nitie gimoro no ni organ harvesting. Jomoko mantie odonje e biashara mar idwaro dend dhano. Ibilis matemo wacho gi ka for example chuny dhano mago be nitie ga to ing'eni mondo yud gini nyaka oneg ng'ato gol gicha mondo kodhi ousi. Koro magi be wang'e ni apart from this angle mar death ma occur from the marriages, are there other causes which could be contributing to this death, so that we are comprehensive in our approach mondo wazoia gigi. So mago be nyaka wang'e for then angle ma Jackie okelo cha wang'e ane. Sani king'iyo nyithindwa mang'eny iwacho ni nek gi kuom joma chuo modak gi minegi modak gi mondgi, boyfriends gi oganda. Koro kwang'i ane kar boyfriends ka. King'iyo sani gima timore, nyithindwa sani donje university e mbalariany ka gitindo sana. Dong kamano. Gagi tindo sana age gimoro mana 18 ka kapo gima chuo ema Jackie temo kelo cha nido ka gichopo ka to kane komie guidance maber kwanyu e dala tingeni gimoro nitie peer pressure endo donje e wach mar boyfriend girlfriend kaka to gin po gima chuo mana kaka Jackie temo kelo cha. Koro ngani joka peer pressure no biro ni mai koro girlfriend na boyfriend na koro gishako dak ngeni wasewinjo cases mang'eny ni kada jo students wage nyithindo ma dhi university kare no secondary chon ni paro to koro do ka boyfriend ok nyal meet demands mar kata nyako manomiyo ichni. Koro ngeni koro en pekanda en pressure koro pise ni mara nyako no thagi koro medo ko
Okechoko Gakonyalo sort out, he ends up, killing or harming this girl. Koro Magibo Negowangi, how can we, as the parents, play our part? Mondo Puni de Wakati, the couple Gito Sana. Ginson, my kid, Kucha, may give me the Dorigo Kucha. Mondo Ginge, Kaka Ginyalo Zuya Magi, Kata boyfriend. Nisani, peer pressure, where you are, Giko to Bironi, Niki, the boyfriend, you need to Ingamala, Ingama Fal, Gimakamani, Ingama Colon. Kuro Nego Punjoani. It's okay. When they go down, watch my boyfriend, watch one relationship, keep below Sibido mature. Mondokoro in handle, kata pressure from other angles. Koro magic matim or money benua pony. To give maduong, monego benua ngia, Jonyol wapunji rule. Jonyol kapuji kakonyolo also, Ginyithiwa, wapunji kakondo da, spouses magua. When they can't see issues, Temoacho before, what are the support systems around you mature? Ntie gimoro ma joluongo ni duol kanyo ka joma chuo mantie gweng kata kantie state moro to gibiro to gibet kanyakla chuo ken to giloso kaka gintie to koro ka ng'ato dhi marach kata ng'ato en golo lweny gi jaode pile kwere mere dhi marach ka onyalo wacho ni to shida mane inyalo puonje kata onyiso jogi ni amaye gima tha kata kisewacho kama to nyalo kata luong kata jaode mondo wuogo mondo koro waduok weche mag ich wang' mamiyo ng'ato biro kawo kata panga mokoro ng'at jaode manegigi koro mage weche monego bed wang'iyo duto ero kamano Sharon. Paro maliw ahinya kanyo. Jackie kapok wakaw yo matin